Aya nyakwara mugejwa nganyisi ni tok mi chal mar fuambo taduogo koda twaka e cheno mar mbaka oromo kinyi makawuono mana kaka iseneno aseduogo mar mondo mi wabede twaka e cheno mar mbaka oromo kinyi makawuono thuon wach mabende watwako kinyi makawuono otudore kod puonjo weche nyodo e skul ma en kaluore ni dwaro nitiere mar mondo mi weche nyodo omed e lai mar somo e pacho kae kata omed e curriculum kata syllabus mano mar somo e pacho kae mar mondo mi nyithindo madhi e skul ochak puonjre weche mag nyodo kapod gitindo. Kata kamano wach ma kamae osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol, kowuok kuom jopuonj, kaachiel kod kowuok kuom jodolo kata jotend kanise mopogore opogore ma bende wantiere gode pacho ka. Mane momiyo kinyi makawuono wabago twaka machal kod mae kata maket kod mar mondo mi wawinjane ni kabe en okang' makare mar keto e syllabus mar somo e pacho kae puonj ewi weche mag nyodo e pacho ka. Okinyi makawuono abro bedo kata yetwa ka nyinga Joyce Oduor ka bende ntiere kod welo adek wabro bedo kwa goyo kod gimbaka mar mondo mi wawinjane ni wachni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo en gima kare puonjogi kapod gitindo kose biro miyo nyithindo moko kethore kaka moko kuom osechako wacho kaluore kod posters ma bende ne wakeyo. Moko kuom gi wacho ni wach makamano biro miyo nyithindo chako donjo e timbe mag ponono terruok kapod gitindo. Kata kamano ang'o monego bed ni timo? Ting' mar janyuol en mane? Ting' mar japuonj en mane? To ting' mar kanisa to en mane? Ahinya ahinya kotudore kod puonjo nyithindo weche mag nyodo. Okinyi makawuono abro bedo kod welo adek ma bende wabro bedo kwa twak gode studio marwa achiel kachiel mano studio marwa ma Nairobi ka. Gisani welo ariyo ema osechopo e studio okinyi makawuono. Antiere kae kod Bishop Arguins Yoto ma bende biro bedo katudore kodwa kaka jadolo e studio marwa okinyi makawuono. Biro bedo kochwalo mana pache kaka jatend kanisa kata paro mar kanisa. Machiegni ahinya Bishop e studio marwa okinyi makawuono. Chiew nade? Chiew maber. Machiegni twak kabisa kendo an benda rwako erokamano. Wendwa mar ariyo nyakwara Ramogi mana kaka iseneno antiere kae kod Onyina Boss. Onyina Boss en japuonj rawere machiegni ahinya. Onyina Boss e studio mar okinyi makawuono. Chiew nade? Chiew maber Joyce. Kaachiel gi jonenowa kata joma ne e jikon kocha lakini winjowa wan gi twak mapek. Erokamano ahinya. Wapuonjre kanyakla. Nyakwara Ramogi wendwa mar adek ma bende biro bedo kariwore kodwa achiel kachiel e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Wabro bedo kod Ariro Odero. Ariro Odero en japuonj ma bende biro bedo kariwore kodwa olewo mana matin. Wabro riwore kodwa e kinde ma bende wabro bedo kwa dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Nyakwara Ramogi in bende kamora mora mea ineno wa okinyi makawuono inyalo bedo achiel kuomwa e twak kae kioronwa penjo ote moramora paro moramora kokale namba mar ote machuok ma en 33600 Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV X ibiro yudowa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, X account mara ibiro yuda @Joyce Oduor_. Adwan wachak twak mar okinyi makawuono Onyina Boss kaachiel kod Bishop. Wachni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo en wach manyaka sani wacho ni onego bed ni imede e syllabus mar puonjo mano kata mitiyo gode pacho kae. Ka bendi wacho ni komede e syllabus mar somo e pacho ka ponono nyalo miyo nyithindo ng'eyo weche gi chon kendo nyalo miyo gi make decisions ma ponono nyalo konyo ngimagi manyalo duoko piny weche mag iye mohiu kata weche mag gamo kute mag ayaki. Ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi makawuono to ponono openjore ni weche gi mag nyodo to gin mage to onego bed ni iketo gi e kidienje mage. Kachako kod Onyina Boss kata weche mag nyodo kata weche mag sex education. Erokamano Joyce. Weche mag nyodo kata weche mag sex education mokwongo penjo ni en tiende nang'o? Yes. Chutho en tiende ni wayango chal mar chwech marwa kaachiel gi gigo magitimo nikech wan gi lemo mopogore opogore e del ka mana kaka wan gi bat gi wich gi weche makamago. Koro nitie gima wich timo, nitiere gima bat timo to gi nitie gi kar nyodo. Ang'ono ma kar nyodo timo? Ka wang'iye gi e wang' jolony to wayudo ni wach maduong' ka
to en ni tiwache gi dhok mane. Nikech onego bed ni kaka jomatindo iwacho kodgi dho jomatindo, jomadongo iwacho godo dho jomadongo. E kinde machon mane jodongo nitie, mane yudo ka kwere ne nigi duol to mine bende deye ne nitie machon, ne yudo ka nyaka rawere ne bede tie deye manyiri, machuo bede duol, ne giyudo puonjruok kanyo. Ti mano onge. Koro puonjruogni ema chal ni ema koro ichoro iketo e skunde ka. Nikech tinde weche ng'ere chon ne jomatindo. Sani piny ma kawuono nyathi nyalo penjo moro ma mama kopenji e kind ji to wiyi kuot. Koro ok en wach mawendo ahinya. Ena ni yo makoro jowa winjego kata yo miwachego kata yo miporo godo wachni. Lakini kopuonje gi dhok ma nyathi winjo. Nikech mana kaka ipuonjo, nyithindo sani tindi puonjo. Iyudo kogoro dhano kanyo, ogor fuondene mopogore opogore, ka itinyise ni mang'o. Tijegi bende nitiere fuonde ma okogi. Tinyisogi tijegi, badi, lweti inyalo makogo gimoro, wiyi inyalo timogo gima kama. Lakini koro kar nyodo ka, to en gima opandore. Ma dho ngere luongo ni a private part. Sami puonjogi tipuonjogi. To bende iwacho kanyo ni mos kuom ng'adi. Iwacho ni kinde ma ipuonjo nyithindo weche makamagi, iwacho ni nitiere dho jomadongo kod dho jomatindo. Dho jomadongo en mane to dho jomatindo en mane? Okay. Dho jomatindo. Nyathi matin kopenji ni mama mang'o kata baba ma en ang'o kata japuonj ma en ang'o. Itiyo kode gi dhok monyalo winjo, lakini ok dhok mawuok e yor anjao. Ng'ama ng'ongo en ng'ama koro winjone ni malo. Makata ka iwachone wachno tir, to nitiere kaka onyalo yuoye. To nitiere dhok ma ng'ama tin kiwachone, to dhi bedo anjao. Nikech nyathi kako medo dongo, kaka pache bende medo tegno. Kapod otin, to samoro nitie dhok ma kitiyogo. Obro wuok odhi owache kata mana kind ji, ka en owuon to kong'etie wach mowacho. Koro ifuonone gi dho ng'ama tin, ma kata en ka ang' owinje, to owinjo ka en dhok mawinjore ne. Samoro nyalo wacho wach ma ng'ato ok owinjo tiende, lakini wach to winjo. Koro gimipenjo ni to seche madwa wacho ne nyathini eri, wach mar ni kar nyodo bende en achiel kuom lemo mar dende. Be awacho ne gi dhok mowinjo. Mowinjo tiende. Maponono kitiyo gi terms moko madongo ma onyalo penjore ni to mama e wacho nang'o kata ang'o miwacho. We warwaka ni Bishop e twak okinyi ma kawuono, in kaka jatend kanisa, kwa chako kodi okinyi ma kawuono, wachni mar keto puonj mar nyodo kata puonj ewi nyodo e syllabus ma pacho kae, korka kori nene yo machalo nade. Tini nyalo wacho ni weche gi mag nyodo kata sex education tiende nang'o? Now, erokamano Joyce, aparo ni wan kaka Uganda nitiere gik moko mwatimo to ok waketgi kaka onego ketgi. Kana winjo wachni ka MP mar Kirinyaga ne otere parliament, kata kapok nuchako dwarowa mondo walosi, to na achako penjora ni to bende nadiera ni sex education onge curriculum mar school. To nayudo ni sex education nitiere curriculum mar school. Number 1, e class aboro, one called what we call the misuse of sex. Ma ipuonje prostitution, chod, terruok gi le, incense, terruok gi wedegi. And that is sex education. Then the same class 8 no nitiere marriage, ma jo puonjgi puonjo ng'amonego kendi. And then one gi reproductive organ ma japuonjo sewacho, puonjo maber ahinya. And that is sex education. Koro Joyce, an gima adwaro mondo awach ne jopiny en ni sex education kaka japuonjo sewacho en teach monego tim kod 3 governments. First, in the family government. Number 2, in the church government. Then number 3, in the state government.
but ng'ama nigi responsibility mokwongo mondo opuonj nyathi sex education and the family government. And even kata kandalo machon mane piny pok obedo gi lony kaka ne japuonj wacho, ne wan gi joma ne puonjo gigi. Koro kabedo mapiyo nikech ma en introduction, en awacho ni yo ma iwacho go gigi ma nyaka wang'e. One, onego wawuon ji mondo kik watim gima iluongo ni nickname, because mae gima no oketho momiyo nyithindo nwadongo kowakia our reproductive organ, kendo nwang'e gi oko kech ipuonjwa ni mano koko gik machalo kamago. Namba ariyo, onego bed very simple. Kani simple iwacho nango gi dholuo. Gimoro ma japuonj simple. Yes. Ma kiwacho ne ng'ato to ng'eyo ni mae gima nitie. Then mar adek, submitting this thing nyaka watime pile. We don't give up. Mae momiyo japuonj ne omowacho ni joma chon ka ne keto gigi miluongo na bila, tichake kanyo. Koro nyathini ka ji oromogo oko, to kimulo kata mana buttocks ge, tiwinjo kowuok e ng'wech kendo go koko, nikech nosepuonje ni e life ni ngimani kik iwe ng'ato timre nade omul batakni miluongo ni siandani. Koro mae e wach mantie madwaro mondo awachi ni gima wanyaka wayie ni nyaka wabed jadiera ni ang'o ma wadwaro keto ma onge, nikech adwaro chaka gi sani maler mondo iwinji. King'iyo pinje ma kawuono ogore piny, kidhi Australia to idhi America, idhi UK and other countries, tidhi yudo ni nitiere gik manikelo ma already were there, basi chaki wacho ni kelo gi, to sami kelo gi to nitie gimo kan e buo pi ma ji kia ni gino nitiere. So mae momiyo an as bishop mar kanisa aluongo jotend dinde te mondo wadoga ni chien ni what is our responsibility, tijwa en ang'o issues mag religious education and moloyo koro sani gimikelo sani miluongo ni sex education ni, mondo wang'i ni ang'o ma onge ka wanyalo wuoyo on topics like misuse of sex, marriage and reproductive organ. Koro ang'o ma onge ma idwaro med ka, mondo gima onge ni wabeduru te to wang'i ni kete nang'o, because kok wabedo te tadwaro mondo awachni ni my problem man wabedo as Christian community kaka jo Kristo kani loso constitution makoro neno wan go kawuono momi ratiro mar wuoyo kaka koro wuoyo kani no kel gimoro ni the religious codes mane wan gi Kadis code and religious then no Christian code. Jo Kristo no wacho ni gin ok ginyal bet, jo Muslim no wacho ni gin gi debate gidwaro court gi magi yale gigi. Eventually mar jo Kristo no kobedo constituted gichako go koko. Omiyo at this moment nyaka wang'i ni what is it manitiere gimiluongo ni sex education midwa kete curriculum mopogore gi the ones manitiere. Jo lemo, jo Kristo, un jofwambo nyaka ukonywa mondo wang'e ni en ang'o. But we are fully behind it nikech puonj to nyaka wapuonj sex education. But nyaka wapuonje in a way mok bi kethonwa a society. Ilero kanyo makara ahinya onyina boss kaduke twak okinyi makawuono. Abendi winjo kaka bishop wacho kanyo ni nitiere migepe adeka mabende ochung'ne puonjo wachni mara tero kata wacha mar nyodo ahinya kata e school kacha. Bende ongiso ni e school nitiere kidienje mopogore mabende osechak puonje. Wantiere kanyo koda familia, wantiere kanyo koda kanisa, wantiere kanyo kod state mabende wacho ni magi joma nigi tinga mar puonjo nyithindo weche makamage. E kinde mabende puonjo nyithindo weche makamagi bende nitiere wanyalo wacho ni higni marom nade monego bed ni ipuonjo nyithindo kata nyathi onego bed ni chako puonj wach mar nyodo ko ja higni adi in kaka japuonj marawere kaka wacho ni nitiere dojo madongo to nitiere dojo matindo. Onego bed ni chako puonjgi ka gi jo higni adi. Ero kamano jo isipenjo maber. Yiena asir kama bishop owacho ni okang' maduong' mar sex education ni already en gibi puonjo. Puonj mokwongo chakore gi e ot ka.
Chutho puonj chakore ka nyathi pod ni e ich. Ka en e ich tipuonje yo machalo nade? Yes, mano ema adwaro ni mondo alerni. Ineno gine, ne samoro be wamosore kaka pod ne iyudo ka in gi jalcha. Donge seche ma imor, ma kata gine me iham wendi moro. Donge kata ibiro kod iri kama ogine, en beno mor. Nyathi puonjore ni nitiere okang' ma ji bede mamor. Ka seche ma bende in low mikuyo, bende nyathi puonjore kare nitiere okang' ma ji kuye. Emomiyo awacho ni nitiere dho joma tindo. Sorry. Joma tindo winjo puonj mar tim magineno koda wang'gi maloyo magitimo nade? Magiwinjo. Tiende ni nyathi inyuolo ka en fully developed. Yes, obwongo cells osebedo. Koro gi elongate tu. Koro wach mora mora mokawe alworane, obed kuom mama, obed kuom ng'ama nade, magi duto donjo. To nikech gie sechego pod gionge nyalo mar ng'eyo tie wachni. Emomiyo awacho ni kipuonjo to nego bed ni wach mipuonjo bende ipuonje matiende winjore ne jawinjoni. Koro nitie tie wach minyalo winjo kaka ng'ama ng'ongo to nyathi ok nyal time nade? Ok nyal winje. Mae ma kela wacho ni nyaka wawache gi dho nyathi. Ma nyathi bende winjo tiende. Nyathi kakoro gine makoro pon ka. Nitiere gigo makoro nyaka itim nade? Nyaka koro avoid. Kaka janyuol. Puonjruok chakore gi ot ka. Ka nyathi pod tin pok kata ka ochopo e higni madhi e skul. Ere kaka wadwa puonje ka? Kwa mfano kaka weche mag private part. Seche ma kata iikori, iluokori, you're freshening up. To nyathi nika. Ere kaka idwa timori? Kidwa mulori magalagala mitimo mbele to nyathi ng'i, kaito imbe king'iye tipamone. Weche gi eki nyathi absorb gi e wang'e, nikech wang' en achiel kuom weche ma nyathi yudo godo puonjruok e alworane. To weche gi eki donjo e obwongo. Koro puonjruogni chakore mana ka nyathi pod tin ka. Moneno ka itimo weche gi ma private, to in very private. Adwa miyi ranyisi, an gi nyathina ma sane hawo higa 2. Koro owadgi ma ja grade 6 kane luok otwe towel. Koro kowadgi ne donjo e room to nyathine luwe. To abedo piny aling' mos ang'iyogi. To aneno kowadgi koni kiki donje. Adwa change. Kato wadgi ywayo katin. Aneno ka nyathino oduogo chien to ng'iya to goma mos, oduogo bede piny mos. Mowadgi ogolo taulo, mowadgi otieko. Kaeto bang'e koko nuoyo gi mowadgi cha. Owachone, change, daddy, change. Donge nyathino somo. Ang'o momiyo ogomo? Mano nyisi ni nyathi otegno chon. Osomo gik moko, nyathino ng'e maber ni kare ka sama ji rwakore to ji dhi agola. Mano gimodongogo. Koro puonjruok onego bed ni chakore gi ot ka. Tinde pinyo gik ma wamiyo nyithindo. To kiwacho ni puonjruok onego bed ni ochako e ot mar adiera. Yes. To wang'e ni e ot kae nyithindo kodak kendgi. Nyithindo dak gi ng'ama mama, nyithindo dak gi ng'ama baba. Yes. Wach ma kamae ng'ama onego bed ni chomo godo nyathi tir. Nikech wantiere kod joma moko, joma chuo moko, ok naseyo joma chuo. Joma chuo moko kono nyalo wacho ni an weche go kadonje, mama onego bed ni puonjou. To adiera onego bed ni ng'ama chako puonjo nyathi weche ma kamago. En janyuol ma baba kose en janyuol ma mama. Erokamano. Mano nyao kuom joma chuo mawacho kamano. An awuon kaminoda koro sani oromo modok e manyo mogo. Noweya gi nyathina manyako matin. Nating'e ng'uta kaka tere skul. Nachako puonjo nyathino matin. Kawuono en e form 2. Joisa nyisi ni nyathino kata kwa dhi e supermarket to wadhi kata na e shelf mar always. To wachako wago mbaka. Okona ni dadi okadhi atemema. Akoni nyathina ine ma weche gi puonjo e skul ine ming'eyo. Ere ma kia flap kiang'o. Wago mbaka ma kata joma ni bath wang'iyo akoni to jogi ni thuolo manade. Ineno. Gini onego bed ni watime
wan jonyuol waduto. Puonjo nyathi en migawo mar jonyuol te. Kendo ka nyathi ong'eyo ni dhok ma baba wacho ema mama bende wacho, nyathino onge kamolongni e kinde ka. Mae nyathi ma kang' owuok odhi e skul, to kata japuonj nyalo nyise ni nyathini ot moae en ot ma gin gi luor. Mae nyathi ma kata kang' odhi e kanisa, tiyudo ka kata na jadolo nyalo ng'eye mawach ni nyathini opuonj maber koa gi kanye, gi e dala. Koro jonyuol, jopuonj mokwongo gin jonyuol. Koro wasiemo wang' jonyuol ni kik wabed jonyawo ni mondo mi wachal gima wang'ielo pek ne jopuonj. Nikech ka waseng'ielo pek ne jopuonj, kang' japuonj odhi owacho ne nyathi wach mopogore gi mane baba gi mama wacho, nyathi nyalo bedo kod gwenyruok. Yes. We waduoka ne Bishop Yoto e twak okinyi ma kawuono. Iwacho ni kanisa bende nitiere kod ting' kopogore kod puonjo weche nyodo e skul. Iwacho ni kanisa bende nitiere kod ting'. Kanisa to ting' mare nitiere kanye ahinya kotudore kod weche gi mag nyodo. Wang'eyo ni nyithindo matindo chako dhi e kanisa kachaka gitindo mokiting'o, chopo kuma koro gidhi e Sunday school, chopo kuma gibedo youth, chopo kuma koro gibedo nyaka jomadongo, koro giriwore kod joma moko e kanisa maduong'. Kanisa to nego bed ni puonjo nyithindo weche gi mag nyodo e yo machalo nade. Kaluwore ni kanise moko bende ponono nyalo wacho ni mano nyalo miyo nyathi koro chako weche mag terruok kapod otin. This ng'ama nigi responsibility mokwongo adwaro wacho ni kanisa, because kanisa chakore e ot. And adwaro mondo awachni ni an atimo history. Koro history no be mapod asomo nyaka sani. Somo mwawacho ni state nok time ne gikia gimiluongo ni education. Somo nitimo gi the family to gi the church. Koro kanisa ema nigi ratiro nikech ndiko wachonwa ka maber ni un jonyuol mondo uchik nyithindu e yo madhi kare, ma ka gibedo, ka giluwo to ok gibi baro. Tiende ni iluongo ni homeschooling. Janyuol ema nyaka chako puonjo nyathine ka en janyuol ma Jakristo. Now ka nyathino wuok modhi e kanisa to nitiere gimiluongo ni children church or Sunday school church. Kanisa nyaka ng'e ni ang'o ma ka en pastor to ng'e ni ang'o mipuonjo nyithindo e ang'owa children church. Now mae momiyo adwaro mondo awach ni kendo kichaki biro e state ma koro after colonial koro state kao the schools koro gichako run mane ok giran. Now ka koro biro e state tinwang'o ka schools gi nigi kanise motimo gi miluongo no sponsor gi. And kisomo history maber, kanise gi nigi responsibilities mag onego gitime these schools. Now responsibilities gi ema kamoro waseweyo ok watim, emomiyo kamoro koro the state teachers are taking over. Now sama gi take over, onego bed ni gi take over ka nyathi biro to penjo kipuonje to penjo ni Teacher Joyce, teacher yetu wa church alisema hii na hii na hii. Kwa nini wewe unasema hii? Then wacha ngoja nitakujibu, abiro duoki. Now awacho ma nikech an gadiera ni king'eyo gimipuonjo nyathini odi mipuonjo nyathini odi, ting'eyo gimipuonjo nyathini e kanisa, ibiro bedo sure gi gimipuonjo nyathini e school. Anto ibiro yiero bende school ma nyathini dhi timore nade, dhi some, ming'e ni anadwaro nyathini osom ka because jogi puonjo gima chalo kama. Omiyo pod awacho nyaka sama ntiere ni the church nigi responsibility mondo ging'i their church run school or sponsored schools ni puonjo, kipuonje sex education tipuonje yo machalo nade. Onego be ni puonje kanisa kacha yo machalo nade, nikech ang'eyo ni ponono nitiere weche moko ma jomoko wigi nyalo kuot wacho. Jesus mano duoko ma tek ahinya because momo wachonwa ni kitabu mar jo-Ibrania owacho ni weche mag kitanda nyaka bed gik motim nade morit maler. Kendo joma dhi kanyo nyaka gibed mana joma osepuodhi mondo dhi kanyo. Ere kama gino teke sama kao ne nyathina mondo achak puonjo nyathina weche mag kitanda, momo wacho ubiro penja ni kitanda no tiende nang'o, en dhako kod dichuo. An mondo ibed dhako kod dichuo nitie process ma nyaka ibede. Momo wachonwa very clearly e weche mag ka Solomon wuoyo e ngeche very clear
wuoda chik iti kik idhi idhi kirikni ka ng'ato luongi dhako ma timbe richo kata dichuo ma timbe richo timi nade luongi. Ere gimomiyo ok wanyal kawo magie mondo wakawgi as the basic mondo wachak puonjo nyithindwa mondo ging'e ni nitiere gik mana kaka nwawacho sama nwachako gi japuonj ni kowachnwa ni nitie misuse of sex. Ere kaka japuonj nyalo puonjo misuse of sex mowuok kuom prostitution to in janyuol minyuolo nyathi in pastor ma oketi mondo ibed japuonj kata wacho ni gini gima lit ma kawacho mano richo. Sex is not sin. Sex is the idea of God and paro en obuongo en dwaro en hero mar Nyasaye. Omiyo when you are talking about sex onge gimitimo marach kata chiel. To nikech newa ewiwa nwaseketo gino kaka richo ma ok anyal wuondi. I've been teaching this in my churches. Nitiere nyaka joma nopuonjo this thing ni sex no en gima richo ma kibede sex kata gi chuori kata gi chiegi ni to kata kanisa kone gitim nade. That was a wrong notion. Moketho gik mang'eny momiyo samoro we cannot even talk with our children over sex. To mano bende ma pono ni yudo ka jonyuol moko pono no bwogo kata nyithindgi. Yes. Ni kitimo ma to pono ni bro dhi kata ok ibi dhi e polo. Yes. Kalore ni mag gik mopogore ma wawinjo ka jonyuol wacho. Kata kamano nyina ka duke twak okinyi ma kawuono wang'eyo ni thothne kata twak ma kamae ka wawacho ni onego bed ni puonjo nyithindo mar mondo mi oduok piny iye mohiu kachiel koda landruok mag kute mag ayaki. Wang'e ni wach ni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo. Aneno ka joma thoth ahinya penja ni nyodo to en ang'o. Nyodo wanyalo wacho ni en terruok kata ng'ama wuoyi gi ng'ama nyako riwore kumoro achiel. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni joma nyiri kende ema ponono iketo ga wach ni koket weche mag nyodo ting'iyo mana nyathi ma nyako kende. Nyathi ma wuoyi to onego bed ni wuoyo godo e yo machalo nade nikech ka nyathi ma nyako ogamo remo ok ogame kende. Erokamano Joyce. We amed matin e yo milero godo kar nyodo no. Ni nyodo kawo dichuo yes gi nyako mondo me oriwre. Yes. Eka gitim mar nyodo. Koro mano tiende ni nyathi ma dichuo kowe. Gima temo kelo en ni ok ni wapuonjo joma nyiri kende nikech ng'ama dichuo ni en ema mondo mi oriwre ko tim nade. Eka mondo mi olosre. Okay, yie na yawe matin kaduogo chien. Awinjo kipenjo mang'eny ni ji are very keen on ni to ere kaka wapuonjo nyithindogi e ot ka kata e skul kata mana e kanisa ere kaka wapuonjogi. Wapuonjogi ni to an kaka an onyina boss an ng'a. Onyina boss to nyinga to an ang'o. Dhano tiende nang'o. Koro kaka Nyasaye ochweya gi fuonde na to gi ber mar fuondego. Kar nyodo ni en achiel kuom fuonde. Kendo en gima ber moloyo. Koro ka wasenyiso nyathi berne kama. To koro wanyiso nyathi yo maka waritego. To eka ber cha bedo maka ok warito. Eka ma jadolo wacho gimi wapuonjogi cha misuse of tiende ni koro ok warito ber ma watimo nade. Onge ng'ama ok ohero gima ber. Joyce. Kata mna nyathi matin cha hero gima. Koro ka wasenyise ber nyaka ber mar kar nyodo ni. Mwapuonjgi kabisa magi winjo kabisa. Koro wachako nyisogi kaka onego warite e yor luor. Onego wati kode nyaka go erokamano ne Nyasaye mano ochweyo nwagono. Ka wasepuonjo maber ma nyathi ong'e ni nikech kila ng'ato hero gima ber gini nyaka koro arite gi yore te. Ema koro ang'o nyise kineno ranyisi ma kama kuom ng'ama chielo. To ma nyiso ni kare ng'ani nigi paro moro marach mar ketho gima ber ma in go kaka nyathi. Joyce nyathi nendi ite olirore mabor. Ma nyathi ma okibini ne dwa timo kode tugo moko mok ni kare. Ka en e skul to oseringo fuli kuom japuonj. Ka en e kanisa oseringo dhi kuom jadolo. Ka gituge laro kacha osebiro kuom janyuol. Ng'ane mulo thunda. To ne wacho ni thuno en gima ber. Nikech ema ka chieng' moro abedo ng'ama ng'ongo. To ema koro nyathi chamo. Donge yudo ka puonjo dhi maber nyowo. Yes. Kae to bas nyathi madichuo
en bende en gi kar nyodo, en bende ipuonje mana berne manyaka chop ber mar rite mondo mi otim ang'o mondo otim ang'o mondo otim kado gikone ikone nikech ne warito magwa emomiyo chopo kang' makoro wanyuolou. Donge uneno ka kare ber mar rito gini miyo in bende chieng' moro nibede gimoro mane iluongo nang'o. Nyithindo ng'eyo ka sama gitugo kalongolongo gikawo kata ogusu mar barbado to gitweyo kamano ka nyathi mathin gire di toto tiende ni mano ging'e ni en process madhi to gima duong' en rito. Emomiyo awacho ni ka watiyo gi dhok makare nyithindo winjo kendo pako kendo puoyo. Ilero kanyo makare ahinya kapok wadhi e yweyo jadolo ang'e ni nitiere gimoro midwa medo kanyo kotudore kod wachni mar puonjo weche mag nyodo obed e skul obed kuonde mopogore opogore. Nitiere wach ma bende iwacho kanyo ni state bende nitiere kod migawo maduong' mar puonjo nyithindo weche mag nyodo. Ng'ata no kapenja ka ni to state to ong'iso nang'o en jomage state ni oting'o jomage nikech iwacho kanyo familia iwacho kanisa iselero ting' margi state ni to en jomage kapok wadhi e yweyo. Kawa los ang'e ni kwa ulongo state nikech ang'e ni kwa ulongo ni government to ji ong'e ni mano wawacho mano sirikal. Sama lungo ni state lungo sirikal. But government wan gi three government. Wan gi family government, wan gi church government, to gi sirikal government, state government. Koro almost weche mag somo gi ne sirikal ongego because sirikal was not there. Weche mag somo ne nigi family, then weche mag somo biro gi kanisa. Koro kae kama adwaro mondo awach ni adonje kwa selero kanyo ni nitie gima waluongo ni ATR, African Traditional Religion. Gimomiyo nyaka ne ket nyiri mondo ketnegi puonj matek kabisa e weche mag nyodo en ni once ni win the mind mar nyathi manyako to onge nyathi ma wuoyi mane biro tugo kode. Kech nyathi manyako ni nyiso ni kadipo ni timo makosa ma ibedo kod ich matiende ni terori gi ng'ato mibedo gi ich to ino kibidhi tedo ibiro daka dalaka ori biro kendi gi ng'at moro moti. You see kaka negitimeno. Kuro nyako ni odak ma kidwa dhi ire to wacho ni mano gimo kanyal because en gi expectation. Now the church mana keto ni kanyo the church bende nigi ratiro mar luongo ni indoctrinate members gi mondo gibed gi expectation. One, ndiko mar Nyasaye wachonwa ni joma terore ok none piny ruodh polo. Ka nyithindo gi wachako puonjo gi ka ging'eyo ni nitiere another heaven like sani ng'ama nena ka moko kuom gi morga malich ka gineno ka nitiere Ramogi TV ng'eni gi paro oging'ere gi Nairobi ka na ka nyiso gi ni mondo mi ti matek mondo chiemo ibed Ramogi TV ng'ani biro tiyo matek mano what kanisa indoctrinate gi. Now the state my luongo ni serikal makoro kawuono ni wahanda ne over nyithindwa from age 7 nyaka age 20. Mago nyithindo madhi e school. Adwa ni mak parono gi kanyo. Mano ko tudore kod state ma waketo nyithindwa e lwetwa kochakore higni 7 nyaka gichopo no ne mbalariany. Adwa ni wakaw yoyo matin gi sani tok yo marwa wabro duogo mar mondo mi dhi mbele gi point ne. Nyaka Ramogi ajong watwa kae ko tudore kod puonjo weche nyodo e school. Antiere kae kod welo ariyo wendwa mar adek ponono biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak maro. Imedo tudri kodwa ichwelonwa penjo ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak. Kae to bende abro somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa kik idhi mabor. Wan area wakae wan gi ndiek kidienje adek ma wang'iyo go kabisa. Wan gi 331, wan gi 617, wan gi N14. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi ajwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo.
An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Medo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama watu wako tudore kod puonjo weche nyodo e skul. Antiere kod welo ariyo okinyi makawuono, Onyina Boss, japuonja rawere, kachiel kod Bishop Arguint Yoto, mabende en jadolo, mwatu wako e studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kayo okinyi makawuono. Nyako Ramogi Joang, in bende kamora mora ma intiere anyisi, ni nyalo chwalonwa ote penjo mora mora, mabende intiere godo, ka okale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Kata kamano, kapo kasomo ote mabende wantiere godo okinyi makawuono, kata kamano koseketna ote makamago, wantiere kod wuod Kakaeta Suna, wachni teka, lakini aparo ni onego kele akela mondo ging'i kodgi, wacho kanyo aleluya, amen. Aya, Oda Eka, wacho ni higni 12, nyithindo go tinde dongo piyo sana, wacho kanyo onego chak puonjgi ka gin jo higni 12, kata kamano Onyina Boss biro nyisowa ka mano e higa makare kose oyo. Eriko ti bende wacho ni gini kik kete somo. Wapar ndalo Adam e puodho mar Eden. Adam osefwenyo ni en duk nang'o. Omiyo sama wachako puonjo nyithindo e wi nyodo chon, gibiro ng'eyo gima chwecha magin go timo. Wacho kanyo ni we can offer moral lessons to our kids, but not the other way round. Ng'eyo ber girach at early ages ok ber. Shida maduong' ma wan go kaka jonyuol en environment ma wakete nyithindwa. Tinde iyudo e skul ipuonjo nyithindo magalagala, makoponi ineno video mara wendno kaka imiele. Owacho kanyo ni it's suggestive. Owacho kanyo ni we are rotting our kids in the name of education. Onyina Boss biro ng'isowa ka mano en adiera. Ote machielo wantiere kanyo kod Martinez Nyakwaro Oro, wacho ni en wuod Asembo, wacho kanyo ni wacho ni igni 8 okrach kochak puonj weche mag nyodo. Oxybro Brian wacho ni 10 years old, 10 years knows what is good and what is bad. En wacho kanyo ni higni 10. Wantiere kanyo kod higni mopogore opogore mago ote mabende joneno magwa oronwa. Harry Smart Move wacho ni anto mano aneno ni dhi medo ketho nyithindo marach. Bende nadiera, bende weche nyodo biro ketho nyithindo. Lamek Menya bende wacho ni no need cause reproduction nitie syllabus kendo ipuonje. Ponono angwang'e ane pogruok e kind reproduction kod puonjo weche mag nyodo. Aya, Fred Meya bende wacho ni amoso ukanyo Joyce, an okayie gi wachno nikech achich ni kaka sadhini puonjno biro promote LGBTQ machon. Kuom ranyisi, nyocha neno ka nyithindo ipuonjo keto raboyunga ka gintiere klas 4. Odhi golo odok e it jogo at early age.
to kata ka itime to kik kete matut moingo ikgi. En Fred Meya wuod Rongo Kamagambo. Erokamano ahinya Fred. Ka Tina bende wacho ni an Tina adak Mathare. An mama nochako puonja kapod atin, and I'm seeing the advantages now. Mago ote mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano koriwo namba mar ote machuoka 230 Facebook kacha bende anyisi ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel. Kapok adok ir welo bende e chenro mar mbako romo pile ka pile watudre kod jofwambo magwa mar mondo mi jopiny bende ochwale duon gi kotudore kod thuon wach mwatwak e studio marwa. Okinyi makawuono adwani wadhi e kaunti ma Migori. Wawinja ni jo Migori wacho nang'o kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. George Juma kinyalo winja okinyi makawuono ka intiere kaunti ma Migori. Ichiew nade Migori kono tinyalo mana bagonwa toa kod jopiny e kaunti ma Migori. Wawinja nene to giwacho nang'o kotudore kod puonjo weche nyodo e skul. Juma. Erokamano Joyce, Migori wachiew makare. En adieri ni mbaka ka otende kod wechego mag nyodo to ahinya ma ipuonjo rawere osebedo ka kelo paro ma opogore. Nitie joma bende osebedo ka rwako chenro machal koda mae. Kaka wani chenro machal koda mae nyalo konyo ahinya e kedo gor gik machal kaka landruok ma kutego mag ayaki. Kuom ranyisi kwa ng'iyo kaunti ma Migori achiel kuom counties ma rawere mathoth pod ogamo kutego mag ayaki. Kano wang'iyo lipot mar higa mar 2022 yango ni kwan rawere mano ogamo kutego mag ayaki nomedre kod 1.1% ka ipimo kod higa no malo 2021 man 0.9%. Ka bende ma osemiyo twak e yore mag neno ni rawere oyudo puonj ka tende kod nyodo osebed ka igoyo kod moko kuom jogo mosebet e okang' manyime mar kedo kod landruok mag tuoni. Kata kamano tiko machielo bende jomoko bende osebedo ka golo paro ma opogore ka otende kod chenro machal kod mae. Wang'eyo ni kinde mokalo bende nitie paro mar nywando chenro ni mar puonjo weche mag nyodo e skunde ma bende ne obedo ka kelo paro mopogore e piny Kenya. Okinyi makawuono nitie kod moko kuom jonyuol bende wadwa twago ng'eyo ni to gin gi paro mane bende gin owuon gisekawo thuolo mar puonjo nyithindgi mbaka ka otende kod mago mag nyodo. To sama gipuonjo gini bende gineno lokruok, bende nyithindo mopuonj wechegi bende gidongo ka ging'eyo gimonego gitim ka ipimo kod mago bende kod okomi puonj machal kod mae. Kwa achiel kachiel miya kod achak twak kod achiel kuom oganda e kaunti ma Migori. Adwani mondo ichori machiegni ka king'iyo kamera kacha adwani koni kungi yangri na in to kiseyangri tikona ne paro mar puonjo rawere wechego mag nyodo bineno ka en paro makare. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Mary Goreti, an achiel kuom janyuol kendo achiel kuom jogo mapuonjo nyithindo nyiri matindo kaka ginyalo ritore e weche mag nyodo. En paro makare puonjo nyithindwa manyiri weche mag nyodo nikech weche mag nyodo gi ema miyo nyithindo kethore kapod gitindo. Nyithindo manyiri matindo gin nyiri ma gibro temo pimo gimoro amora ma gitimo kata gimoro amora ma giwinjo gidwa ni giketie tim. Tang'o momiyo gikete tim kata obed gima rach kata obed gima ber gibro keto gigi e tim. Nyaka watim ang'o mondo waket nyithindo manyiri gi kik ket weche maricho e tim, nyaka wapuonjgi. Iwachoga ne sama kapok ichako puonji ichako nade in kaka janyuol ni chako nade ni chako puonjo nyithindi nade ang'o mani kuone mokwongo e weche mag nyodogi? Kaka nachako puonjo nyathina an chieng' moro ka wantiere ot to nyathina ng'isa ni mama ing'eni ng'ane nosechako timo sex mani ing'eni nyathino osechako go mbaka oko. Nyathino osechako go mbaka oko kendo mondo mi okoni ni nyawadgi nosechako weche mag sex matieni gisewuoye matut. Koro kanye ma klas chakorego in ang'o ming'e kuom sex? Iwinjo gimo wacho ni kaka pache en gimo ng'eyo kuom ng'ane nosechako weche mag terruok ochako nade to en weche mage ma ining'e kuom terruok. Tang'o ma terruok kele kit ngima dhano. Kamane kaka nachako puonjo nyathina. Iwachoga ni ang'o miyiero inyalo puonjo nyathi weche mag nyodo? Iwacho ne age appropriate content monego ipuonj nyathi. Ang'o ming'iyo to gin ang'o moko ming'iyo ne mae monego apuonje to moko onego apuonje? E Kenya masani ok wanyal wacho ni nyathini onego puonj gima kama kata nyathini ok onego puonj gima kama. Sani watimo gimiluongo ni nyayo kaka nyithindo nyalo loko kitgi kaka gidak e piny. Kata dho wagunda wacho ni behavior change communication. Nitiere nyathi ma en jahiga 9 to en sexually active, osechako terore. Nitiere nyathi ma jahiga 16 to pod okia weche mag terruok. Koro nyaka wapuonjgi apuonja gi te. Kochakore gi higa 10 nyaka wachak puonjogi nikech chakre higa 10 nyathi ma nyako chako dhi malo.
kanyo makoro wachako rito go ni nyathi manyako nego bed ni chako neno remo. To ka nyathi manyako sechako neno remo, onyalo timo gimoro amora. Onyalo gamo ich, onyalo yudo HIV. Kose yudo HIV, onyalo yudo tuoche mag nyae. Kata weche gi be nyalo kelo gimiluongo ni gender based violence e kind nyithindo. Koro puonj ni onego wachake kapo ni nyathi osechako, ibo neno nyathini kaka changes mag body ne chalo. Nyathi ma body ne respond piyo piyo bro chako at 9 years. Kose chako at 9 years, kanyo miyo chako puonje go. Ichako ng'ise ni koro, chakre sani, inyalo yudo remo sa asaya. Kiyudo remo, ang'o monego itim? Onego iritri kama, onego ibed ni ok iterri, seche miyudo remo, kata kopo ni ochuno ni nyaka iterri, titerori gi ng'a? Nyaka i-protect, nikech sani nitiere nyithindo miluongo ni emancipated minors. Emancipated minors gin nyithindo ma gin sexually active. Gitimo timbe maricho, moko ibiro yudo ni osebedo gi nyithindo at 10, at 12 years, at 13 years. Mago waluongo ni emancipated minors. Koro ng'ama osebedo gi nyathi at 13 years, dong nyaka ipuonje mondo terre, kata ko terore to terore terruok ma safe. Mondo kik oyud tuoche mag nyae, to bende ong'i gimiluongo ni advances. Advances gin gik manyalo miyo ng'ato bed ni ang'o ma expose to sex. Ang'o ma expose to terruok gi ng'ata ng'ata. Joma chuo masani tinde wedho gifts oko. Waluongo ni values, money and gifts. Ka ang' osemiya gift moro kata nyiewna long moro matin, to dong ing'eno bo take advantage. To ka geng'o that advance, ka odwa no omiya gift, nitang'ise ni an ma an go timore nade? Oroma, weya gi meka ma an go gi, in mari no bed go abed. Ing'eni man already asegeng'o advance moro mane ng'ato nyalo take advantage ni nang'o? Na miyi gira, koro in be nyaka chula. To gima nyalo nyiso nyithindo manyiri ni wuonu kende manyalo miyi gimoro willingly from the heart. Mana janyuol ni ma babau kende. Awinjo paro malong'o. Ito ni wuone manyami gimoro kende. Erokamano. Adani chakne gi nyingi. In kaka janyuol, be isebedo kigo mbaka e weche mag nyodo gi nyathini? An iluonga ni Frederick Laz. Weche mag nyode gi weche mag gine mag kuom nyithindo, especially nyithindo manyiri, mandet niendi owinjo bed ni mine ema kawo first priority mar puonjo nyithindgi. Nikech wachni kobiro ma nyathi obedo social gi janyuolne, kata ka nyathi wuoro, in that case, to samoro nyathi nyalo kawo gino in negative way. To kok miyo ma kobedo gi nyathine piny mopuonje maber, okawe in positive direction, nikech oneno ni mama niendi wan kode chuch achiel. Nyiso ni gimokona niendi en gimoriere, to en gimowinjo bed ni alu. Janyuol, koro iwacho ni mama onego kawo, to in kaka nyoto ma nyathiu, ng'omiyo in to kidwa kawo ting' machal kama? Kech wan gi nyathi manyako, wan gi nyathi mawuoyi. In ang'o miwacho ni miye manyaka kaw ting'ni? Awuo especially kuom nyathi manyako. Nyathi manyako owinjo bed directed to ng'ama miyo. To nyithindo ma yawuoyi, to gito to piny Kenya ka ok awinj ka kiwuoye violence mag nyithindo ma yawuoyi ahinya. Gini onindo mana kuom nyithindo manyiri. Akia nikech nyithindo manyiri gin gi weakness moro mar ni odhi mako ich to osatimore nade. To gino owinjo bed ni cool, nikech nyathi en nyathi. Kata mana nyithindo ma yawuoyi giendi, nitiere sugar mami moko malombo nyithindo ma yawuoyi gik moko matergi e weche mag terruok. To ma be nyalo miyo nyathi ma wuoyi be rom gi tuoche masani osieko giendi mangimane kethre. Koro puonj mar nyathi ma wuoyi to ber kabisa ka gini endi bedo directed to janyuol ma wuoyi, ng'ama baba. Be ene ko puonjo nyathine to nyalo koni wuoda magi kik itim. Kiromo gi miyo moro madani mondo mi tim ni weche mag sex giendi, tamri kone ni okan age mari to ambe be pod atin. Mano omiyo janyuol ma wuoyi owinjo bed ni ng'iyo nyathine ma jawuoyi kabisa. To nyathi manyako to aneno ni en specific ne ng'ama miyo, mondo miyo mondo direct nyathi. Koko directe to nyathino nyalo dhi astray. Erokamano kuom paro machal kod mano. Inyalo winjo ka jonyuol moko kuomgi osekawo chendo mar twak kod nyithindgi e wechego mag nyodo, ka bende moko bende wacho ni mathoth pod onego tim mar ng'iyo ni to ang'o ma ipuonjo nyithindo manyirigi kata nyithindo machuogi mondo gibed jogo bende koro ng'eyo weche mag nyodo ma bende koro nyalo konyogi e gamo tuoche mopogore opogore. Kowuok e kaunti ma Migori koro ateri nyaka e kaunti ma Mombasa, kama bende nyawada Joja oko koro nitiere ma bende mi mathoth kawo tende kod twak ma kawuono. Erokamano ahinya Jojo, ma awinj maber kowuok e kaunti ma Migori.
kitwagi jopiny kagolo pachgi ewi weche mag nyodo mag nyithindo. Wan bende wantiere kaunti ma Mombasa kae. Bende agombo ni awinj ane to jodok ma Mombasa wacho nang'o korka weche mag sex education mag nyithindo. Giparo ni kaber to ng'ama onego bed ni kawo okang' mar puonjo nyithindogi to onego bed ni kawe ka nyathi nitiere e higni adi kata e klas adi. Ayudo ne mana pach moko kuom jodak kae. Suda machiegni chakna gi nyingi tinyisa ni weche mag sex education onego bed ni ng'ama kawo okang' mar chiwo puonj makama kaber to onego bed ni okawe mar puonjogi at what age. Chakna gi nyingi. Nyinga Irene Onyango. Aparo ni gipacha en ni sex education en gimoro ma onego bed ni bedo introduced from home. Nikech most of the time waweyo ga ting' mang'eny ne jopuonj gi joma manie kanisa kuonde lemo. Koro for me I think ni gino onego bed ni ochakore gi dala gi higni 10 kochomo 12. Nikech nyako ma jahigni 10 koka manto nyathi ma jahigni 10 kogik kanye ma gichako donje e age moro mar puberty. Koro at least onego bed ni ka odonje age no to en gi some kind of familiarity. En mana ni be puonj gi ka wagolo gi nyaka wang'e ni wagolo puonj machalo nade ne nyathi ma jahigni adiwa. Nyathi ma jahigni 10 onego bed ni wamiye puonj machalo kama about such and such a thing. Nyathi ma jahigni 12 that way to the end. Nikech mondo koro ng'ato ing'eni koro ka ichopo higni 12 kata higni 14 and you're not familiar with this, tiere kaka inyalo tiere some culture shock kama some confusion midhi yudo mbele kanyo. So at least if I'm familiar gigi nosepuonja gini chalo kama, you know how to handle it from your end. To kwang'iyo wayudo ka in most cases ka jonyuol samoro ni ka kod luoro mar puonjo nyithindgi weche makamagi. No waneno ga ka samoro iweyi ni wayu more madhi puonji, neru moro dhi opuonji. Ang'o miyo jonyuol are shying off kuom puonjo nyithindgi weche makamagi? Aparo ni be mano ne okosebede kitwa kaka jokanyanam kaka manto as African parents okwatega responsibility, but shida bedo ga ni en ni koro ka nyathi osemako ich to koro janyuol biro penjo. Koro we shouldn't shy in as much as wadwaro ni mondo nyithindwa obed good people. Onego wachak kaka janyuol. Onego kik wa shy off ni gini okosebedo katimore. The world has changed a lot. Nyathi ma jahigni 10 can have access to sex content oko ka janyuol ne okong'eyo. Koro it's better ka gini chakore gi ot gi ega machon. Erokamano. Wayudo jadak machielo kendo achiel kuom jotelo e kaunti ma Mombasa kaendi. Chakna gi nyingi tinyisa ni to twak ma wabago kawuono ni mar weche mag sex education iparo ni onego bed ni ichake kanye at what age? Nyinga iluongo ni Bernard Ogutu, an MCA ma Changamwe to kendo an e jakom mar committee mar health Mombasa County ka. Mokwongo dawach ni wach mar sex education kaluwore gi ka piny sani en nyithindo nyalo yudo access to pornographic literature as early as even 2 years. Nikech nyithindo ma wan godo sani ong'eyi simu kilo donje ot to gikawo simu gi soko iye moloyi kata in wuon simu. Koro samoro gidhi giromo gi gigi kuchocho gichako ng'iyo gigo. Koro ok en gimoro ma onego bed ni waringo kaka jonyuol mar mondo kik wawach ni kodgi. Chon ne wawe gigi ne deye gi kwere gi weyni nekich yot mar yudo weche mek sex gi ne tek sana. Koro sani to en gima nyaka warakre godo kabisa. Nekech ka ok warakore godo nyithindo gibiro yudo tabu. Nyathi ma jahigni 10 kadhi mbele onego bed ni ong'e ni yo mane monego bed ni oluto, ang'o monego bed ni otimo in case koromo gi gimoro amora ma dhi gi yore mek chodruok. Nitiere osebedo ga twak osebedo ma iwacho ni okay samoro wanyalo chako puonjo gigi nyithindo e school to samoro nyathi moro ne innocent gigi nokia koro samoro ma bende expose koro gikoni ma nyalo miyo koro nyathini donjore e gigi to nitie jomoko mabe koni onego bed ni nyithindo gi chak puonj chon weche makamae mondo miyo konygi e thuolo maber. Akia ni in kaka ng'e ni in e health mar committee kaka e kaunti ma Mombasa kae iparo ni chenro magi monego bed ni iketo mar temo puonjo nyithindo weche makamagi? Pasha en ni nyathi ma innocent cha nitiere peer pressure. Jowete gi moko bro bet ni oseyudo to en pok oyudo to biro godo e school kachacha to omiye perception mopogore kuom weche go. Ibro yudo ka yo mobro kawo kata kaka obro kawo gino obro tiyo kode gi kaluwore gi kaka nyithindo wete gi kawo nyisogi. Koro en thuolo maber mar
ni wabed gi nafas mar puonjo nyithindogi, bede sikul, bede ot, hata ka wan gi yore ma wanyalo timo godo through the community nyalo bet maber. Nikech ka ok watimo ni waluor ni ma innocent cha, onge nyathi ma innocent. Ibro yudo ni seche moko okwalo simbi obet ino king'e ni odhi godo oyudo information aina. Koro ber ni wamiyo gi right information chakre kapod gin e age maber mondo mi rakre gi wach mar sex education. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae. Kakoni kaber to wach sex education onego chaki to mana gi e ot gi jonyuol ma ok weyo ting' makama ni jopuonj kata ne wede mamoko ema mondo mi ota weche makamagi. Kok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Oko, aduoki e studio. Joyce. Erokamano ahinya George Oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Winjo kanyo twak kata paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti ma Mombasa kotudore koda puonjo weche nyodo e skul. Kaunti ma Migori bende wasewinjo wach kowuok kuom jopiny ma bende George Juma oloso godo. Nyakwara Muge Juang moko kuom bende podi oronwa ote kokalo yorowa mag tudruok ma nyisi ni chwal ote magi wabro bedo kwa somo achiel kachiel okinyi makawuono ka wadhi go mbele kod twak mar paro pogore. Kata kamano paro duto warwako kaluwore ni chenro mar goyo mbaka oromo, wagoyo mbaka kowuok e counties nyaka e studio kae. Ka bende Julius Makombe wacho ni wacho kanyo na yie kod jopuonj ariyogo kendo ayie kod bishop nitiere puonj moko mag dinde mosethiro weche mabeyo mag dongruok. An opuonja weche machalo kamano e skunde, apuonjo weche machalo kamago e skunde kod mbalariany. En Julius Makombe. Erokamano ahinya. Reyo Tieno wacho ni puonj ber kendo jonyuol osemiyo wadog chien kuom koso puonj. Wanie era ma information nitie oko, koso nyiso nyithindo ok mon gi yudo the very information. Erokamano ahinya Reyo Tieno kuom ote makamano. Ote machielo Hezron wacho ni ritruok e kind nyithindo gi jonyuol en ni nyathi ma nyako yudo puonj mang'eny koa kuom min gi, nyathi ma wuoyi yudo puonj koa kuom wuon gi. Bang'e jonyuol romo kendgi, ng'ato nyiso kaka no puonjo mare e yor ritruok mar family. Mano Hezron gola kowuok Anding'o Panga. Erokamano ahinya Nyakwara Muge Juang kuom tudri kodwa chwalo ote mora. Ote chwala wabro bedo ka wasomo gi achiel kachiel okinyi makawuono. Pod antiere to akae kod nyina boss, japuonj rawere kod Bishop Arguins Yoto, jadolo ng'adi kapok wadhi e yweyo. Waduogo wadhi e kaunti ma Migori, wadhi e kaunti ma Mombasa bende. Ileronwa yo makare ting' ma bende sani koro wego do state. Iwacho ni nyathi kochakore higni 7 kadhi malo tiketo gi e lwet skul. Skul onego bed ni puonjo gi yo machalo nade kopogore kata bedo ni wacho ni state oting'o family, oting'o church, jogo duto gintiere state nyaka sirikal. Jisa paro ni winjo weche ma joweto wacho kowuok Migori gi Mombasa. And in scientific research mano kendo romo wangisowa kaka Kenya chalo. To moloyo oganda mar onagi. Nyathi mokaw motere skul to kete lwet japuonj nigi weche ma japuonj wachone moke wiye. Kendo ka in janyuol idwaro mondo kori gol to kawi ndalo mondo timri nade mondo igol. Kecho ng'isi ni japuonjwa no kowacho kama. Moko kuom nyithindo ahinya matindo ka kong'ise gimoro gi japuonj ng'eni mane adiera. Mane adiera. Koro mae momiyo na wacho ni kech mbaka ma wagoyo ka en ni already wach ni osedhi e parliament ma paro ni osekadho reading mokwongo. Obiro dhi e mar 2 mar 3 mondo chak tich. Koro gimatemo wacho ni serikal nyaka koro tim en ni sama idwaro dhi puonj nyithindwa weche mag nyodo nyaka wang'e mane omina wacho wach mar sponsor churches. Nyaka the sponsor churches ng'e ni jopuonj mapuonjo weche mag nyodo e skul gi adiera margi chalo nade, gima gidwaro miyo nyithindwa bende en gima ne wanyalo kata gombo mondo wan bende wamiya ng'owa nyithindwa. Ok adwar ketho ohala mar ng'ato. Nitiere ohala moro mane itimo e piny ka. Koro kane an gi liel to chieng' moro adwaro ng'iewo gik ming'iewo
to ng'ato biro penja ni to in be odi chamo gigi, takwere ni an to kacham. Tere gimomiyo koro ka in gi liel tidwaro dhi ng'iewo nikech bech gi yot. Tere ni gik ma idwaro mi nyithindwa e skul onego bed gin gik ma wan bende wanyalo yie mondo watim nade wacham odonje iwa, kata wan be wanyalo mi nyithindwa mondo cham. Ma emomiyo an pod nyaka sama wuoyogo ni ayie ni mondo mi puonj to puonja nyodo, nikech kaluwore gi kaka wasewinjo kiwuoyo, nenore ni jonyuol nyaka kanisa be adwaro mondo kata yie ni kamoro wigi giseweyo tich monego gitim. To adwaro mondo achiwo warning. Two warnings. Mokwongo en ni ka jonyuol oweyo tijgi ma sirikal motimo negi, to nyaka ging'e ni gibiro bedo gi repercussions. Gibiro bedo gi gik ma gibiro ywaga ng'e bang'e. Ka kanisa oweyo tije ma ok odhi mondo ng'i, kich sani ka watieko this tibiro luong kanisni mondo gilos a curriculum mondo ng'i ang'o ma gidwaro keto midhi puonji, midhi med kuom gik mipuonjo. No wasewacho ni already puonj tipuonjo. Ka ok gidhi gibedo ma otang', to gin wan be wabiro ywaga ng'i. Koro momiyo an adwaro mondo awachi ka gik ni iga miwacho mawinjo ka jogi wacho. I also want to agree ni mondo mi hand over nyithindwa igni 9 aparo krach. But igni 9 aparo krach ka already in bende family kanisa chako. Nikech mana kaka nwa wacho nyithindo gi wan go seche duto te ko penji ni mai luongo nango, gibiro wacho ni mai luongo ni uma, mai luongo nango, mai luongo ni dhoga. And biro winjo ko wacho ichako puonje parts of the body kapod dak kode ka. To bendi wacho ni weche makamagi mag weche mag nyodo gin weche mabende no sechak puonje e skul. Iwinjo ka janeno wa moro maneno wa kokale yorewa mag tudruok kata kumora mora ma intiere wacho ni ok onego bed ni keto wach mar nyodo e syllabus kalore ne no wacho ni wachno mar reproduction ni e syllabus already. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pogruok biro bedo kanye. Reproduction nitiere already. Ang'o miyo wach ni mar nyodo bende pod edwa medi. Bishop Yot. Gima duong' ahinya e bill manyo mheshimiwa ma Kirinyaga kelo. Okay, en nyodo in a way ni nyithindo manyiri gi nyithindo majowuoyi. Manyiri mako ich moyiu. To mayawuoyi yudo tuoche mag gimanyiri go yudo tuoche mag ang'owa mag STI and other HIV kapod gitindo. Manyo inwango ni the percentage oseidho malo kabisa kuom nyithindo matindo matimo ang'owa matimo ma. Mano tiende ni nyiso ni samwa wapuonjo misuse of sex. Gima nyaka wang'e kaka japuonj wacho en ni nitiere gik moko ma bende ka wapuonjo to nyaka bed ni wa expose nyithindwa gi. For wawach kaka the graphics maka moro buge kaka ondik gi ka. In japuonj bire class idwa puonjo misuse of sex and iketo graphic moro kanyo mar nyako ma thunde ge wuok oko maber kama then ipuonjo ni mai luongo ni breast, mai luongo ni buttocks, mai luongo ni vagina, mai luongo ni gima kama then iwe nyathini kadhi. What are you are actually like in ties give me miloma mondo chak ding'eyo na ng'atimore. Kora parni mai ma nyako mama ni paro, mheshimiwa ni paro ni koro mondo mi ochak puonjo. Kigidhi gitim experiment. Now mai momiyo wan koro wawacho sani ni mondo mi wang'e ng'ama dhi puonjo mondo gitim experiment. Kech pod nyalo tero ng'ato ma eno gimo dhi puonjo en kaka ng'ani dhi timo experiment. Koro mai momiyo anto pod agolo oko ni kata ka wadhi ndiko gigi to nitiere pichni moko monego kik waket ahinya. But gima nyaka wang'e ni ok aket ahinya nikech nyithindo obelieve weche ma jopuonj wacho moloyo ng'ata. To wang'eyo ni nyithindo gi biro access our phones magine kata pichni moko. But ka gidhi e school to gidhi yudo jopuonj mopuonj maber mabiro nyiso ni neno gik kata munene e simugo. Those things are not good. They are dirty. Gibiro ketho ngimau kitimo kama. But gima nyaka ng'ata yie ni wabedo open ne nyithindwa because ok wadake era mane dewa gi kwerewa gino dake. Nyithindo gi nigi information already. Whether we fail to tell them or we will tell them, give information. And information is in their domain. Onyina boss kaluki tu akokinyi makawoni winjo kaka jo neno magwa maneno ai counties mupogore kata ma jo fuambo mago tudore gode counties mupogore oloso bende ote
ma bende ichwalonwa kanyo bende wawinje yo makare. Iwinjo ka jonno moko wacho ni gima kamae ni onego bed ni ipuonjo ji mana kaka bende ichako. Iwacho ni choncha joma nyiri niketo kod jode joma chuo ne bedo kod jodongo kata joma chuo wetegi ma osebedo madongo to puonjogi. Sani wang'eyo ni nitiere puonj machon gi puonj manyasani. Puonj manyasani onego bed ni itimo e yo machalo nade mar mondo mi wach ni mar nyodo ochop ne nyithindo e yo makare. Bende iwinjo kaka Bishop Yoto wacho ni nyithindo matindo kata jahigni 2 jahigni 3 sani ong'eyo weche mag simu. Onyalo yudo weche makamago kumoro amora ma kata ok ipuonje. Erokamano. Nyathi kapod otin, mokwongo gima adwano ng'e ni nyathi kapod otin, kama koro gin mowe thudhno mochak dhi e skul, pod otin, pod en e bwo higa 12 ka. Nyathi timo gik moko mondo omor janyuolne, nyathi timo gik moko mondo mi omor japuonj, kata gi ng'ata ng'ata ma acknowledge, ma konene to ing'eyo majiwe. Samoro jiwe kata gi mit bilia moro matin, kata jiwe mana gi wach. Koro gima kwongo penjo, ing'e ni samoro bende kamoro wich wil kae. Japuonj maber matimo maber kuom nyathi en japuonj mosiep nyathi. In janyuol be in osiep nyathini. Nikech ka ok in osiep nyathi, temang' miyo puonjruok nigi nyathi bedo matek. Koro osiep nyaka bed mangita gi del e kind jonyuol gi nyithindegi. Mae mang' nomi nyathino bed thuolo. Nyathi ma pod tin higa 12 kaduogo chien ka. Gimoro amora ang' nobi gi ng'wech. Mama, baba, kama. Koro puonjruok onego tim ka. Ikete e yor osiep. Mamiyo nyathi bende bedo thuolo. Mano miyo in bende yudo thuolo mar ng'eyo to nyathini nyaka gi e sani ong'e wach mar nyodo ne nang'o. Osewinje nang'o kech giwinjo mang'eny, gitugo oko kucho nade. Tinde simu to tinde moko emi oyo godo nyithindo. Aneno kata ka wadhi kuonde moko ka nyathi de ywak matindo semiye simu. En ogida makata okia kata gimotimo. Donge nyathini dongo kong'e ni simu ni to en achiel kuom gigo magale. Ei gale kang' nokiewe mang' none weche moko. Ka ok oyud mbaka malero tie wechegi. Kang' oyudo ng'ama rach bathe mang' nokone ni ting'o gimoro maber ka, we chiel adhi asiem ni kaka itiyo kode. Donge mang' nopodhi echa. Koro mondo mi bende yud thuolo ing'e ni to nyathini ong'e wach ni nang'o. Weche machal nade mong'eyo e yor terruok ka, e yor ng'ango, e yor nyodo, magi duto luwore kaka in osiepne. Mar ariyo. Yes. Nitiere penjo moro ma penjora seche ma iloso kata ma jadolo loso. Ni to be wang'iye objective. Nikech gimoro amora to kotigo no marach. To kata ober machalo nyaka chiemo magero dendwa. Kotigo no marach. Donge waneno ka ji dhi nyaka osiptal. To chiemo to nego bende gero dendwa. Gimoro amora motigo no marach. To ahinya ng'eyo, information, knowledge, skills, kotigo no marach, to ketho mang'eny. Mairi en ng'eyo e yor weche mag nyodo ema koro ikelo ka. Mokwongo onego yange ni to e iye ka ang'o midhi puonji. Mar ariyo onego ik jopuonj maber madhi puonje mondo mi ging'e ni to objective en ang'o ma gidwa yudo bang'e. Duoko mane ma gidwa neno ni to kwasepuonjo ma to wadwa ni wane duoko ma kama. Bende objective ma state nigo e objective ma janyuol nigo te objective ma kanisa bende wanyalo wacho ni nyaka sani objective ma state nitiere godo pono en mar duoko piny iye mohiu kod landruok mag kute mag ayaki. Adani mak na parono gi kanyo nikech bende adwa penji ni yes inyalo ng'iso nyathi manyako ni terruok ok rach. Mak mana ni kinde miterori ber ka ponono itiyo kod kata ber king'iso gi ni pono ni itiyo kod yedhe makomo nyuol, pono ni itiyo kod rabo yunga, kose mano bende biro medo ketho nyithindo.
paro makamanda dwa ni makna matin wadhi e kaunti ma Kisumu. Inyisa ni Millicent Adhiambo oseikore mar loso kod jopiny. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisumu makmana paro no mondi. Millicent Adhiambo kinyalo mana winja ka intiere kaunti ma Kisumu, inyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Kisumu kono. Ero kamana enya Sharon, achiel kachiel kwa uoke apaya mag kan kuma bende ka endi wan gi jopiny madwa golo pachgi kotenore kod thor wach mwachwake okinyi ma kawuono kotenore kod puonj ewi weche mag nyodo bedo achiel onje gik machalo kod mago. We atere achiel kachiel ka ketho seche ir jopiny mondo ginyiso ni to giparo nade. Bende giungo lwedo wach mar keto weche mag puonj ewi weche mag nyodo kata bedo achiel ni e skunde mondo nyithindo bed kod ng'eyo ewi ber kata rach iga mowinjo bed ni gichako timbe makamago kosoyo to en iga nyuol koketne piny kopuonje ewi weche mag nyodo shon machiegni. Abro chako kodi machiegni sani ngawa to kotenore kod thor wach ma wan ewi keto kata introducing sex education in new curriculum mar schools kata weche mag ng'iyo ni to higa mane ma nyathi owinjo bed ni chako okete ayanga mondo mi ong'e weche wi ber kata rach ewi weche mag sex. Inyalo wacha an kuom nyinga iluonga ni Fredrick Otieno. Wach ma sirikal obiro gono an asapote, aneno koko rach. To gima timre wan kaka jonyuol, nitie jonyuol moko ma mondo mi obed gi nyithindo piny ko nyisogi ni piny sani rach ma ubedo kama kalure gi sex nikech mako nyithindo matindo. Koro kuoma an aneno ni sirikal nigi ber mondo ni kata jonyuol digin ko ma ten kamora moro nyathi dongo kong'eni gini en gima rach. Koro kuoma wacho ni nyithindo onego bed ni nyathi kalure wach ma onego bed ni nyakre higni kadhi mbele ni sex en gima rach kata ber. Chielo mana mapio picha ngini paro nade an nying ano sirikal sex bar sex ton mukel gi sirikal le asapo gi maber kabisa ber kichako puonj nyathi syllabus mon kata chieng' moro koro kod sex gi rach mar nyuol moko moluoro puonjo nyithindo ber mar sex gi rach mar sex puonjo nyithindo chon mon syllabus ni ging'e ma kata chieng' moro ka gibedo to ging'e rach ging'e pogo ber mar sex gi rach mar sex manu kuom kelo syllabus ni kabisa kendo aneno ke ber kabisa nikech wan gi kapok ochopo age margi ma onego bed ni giyude Nyakwara Ramogi wagoyo mos ahinya kuom tipo ma ok ni kare kanyo e kaunti ma Kisumu. Kata kamano waloso weche mag tudruok e yo makare kango selose tangu wadoge kaunti ma Kisumu mondo wawinja ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod thuon wach motwake kawuono ma en puonjo weche nyodo e skul. Onyina bosa ng'adi e kinde ma bende ne wadhi e kaunti ma Kisumu. Bende apenji kache wacho ne kinde ma ipuonjo weche makamagi onego bed kod objective. Wanyalo wacho ni gino maduong' ma bende wacho ni onego bed ni dhiro wach mar puonjo weche nyodo e skul en mar mondo mi oduok piny iemo hiu kaachiel kod landruok mag kute mag ayaki. E kinde ma bende chiwo puonj makamagi bende ber kipono ni nyiso nyathi ni yes inyalo bedo ni iterori gi ng'ato to ber kipono ni tiyo gi raboyunga ber kitiyo kata kod yedhe mag komo nyuol kose mano ponono biro miyo nyithindo chako donje weche mag terruok kapod gitindo. Erokamano Joyce. Mane momiya wacho ni nyaka wang'e ni to bende wariwore e objective mano janyuol e ot ka kanisa to koro gi the state mano school nyaka wang'e ni to bende wariwore. An gadier ni janyuol ka janyuol mor mare en ni mondo mi nyathine obed bikira nyaka samotimo arus. Janyuol makama ok nyal nyiso nyathini in ko gike klas kisegiki higa 12 to koro inyalo terori atera kama kani utiyo gi raboyunga kata utiyo gi gir komo nyuol. Ok apar ni janyuol manigi gombo mar neno dongruok mar nyathine nyalo wacho wach makamano. Koro ang'o momiyo japuonj to dang' wach makamano ne nyathi e skul.
Mano tiende ni koro objective ne opogore gi mar janyuol. E kanisa kacha chane to muma wachang'o e weche mag terruok. Nyaka sama koro gidhi altar kacha ma girewe ang'o? Arus. Kanisa wacha maber ni terruok en gino moyie mane kind dichuo gi dhako. Tiende ni nyako koro osewe jonyuolne, oseriwore gi wuoyi be mowe jonyuolne, koro gibedo dichuo gi dhako. Nikech kama pok otimore to pok gichopo e okang' mar luongore dichuo gi dhako. Koro tiende ni mano nyiso nyathi ni higa 15 ka inyalo riwori. Mano ok en objective mar kanisa. Ma ok en objective mar janyuol. Ere kaka skul to dwa bedo objective ne. Koro objective nyaka riwre. Koro mae mang' nomiwa puonj mowacho ni gima miyo wapuonjou mondo mi ung'e en ni mondo ung'e ber mar chwech maru, kaeto ung'e ber mar ritruok. Ma ka ang' uchopo e keny, to koro un bende umor mar ritruok mane utimo cha. Koro puonjruok ni ema nyaka kete yo makare. Tabu bedo kopo ne miya ni mondo apuonj gima ok ayango maber. Gima aonge gi objective mare. An adwa natime nikech an e yor dwar. Kae kama ang' nokele pogruok. Adani mak parono gi kanyo kendo matin Musai nyaka lore ni embako romo jopiny bende nyaka wawinjane kaka giwacho kotudore kod wach ma bende watwako kinyi makawuono. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisii. Ichiew nade kaunti ma Kisii kono to jo Kisii kata jo piny e kaunti ma Kisii wacho nang'o kotudore kod wach mar puonjo weche nyodo e skul. Crispin. E kaunti ma Kisii wachiwo maber awinjo yo makare an ka kod jonyuol mawuok e gwenge ma Kisii kana mondo alos kodgi kaluwore kod twak ma wan go kawuono. Utaniruhusu kuzungumza kwa Kiswahili sasa ili niweze kuzungumza na wazazi katika eneo hili la Kisii. Asilimia ya wale ambao nataka kuzungumza nao hapa, asilimia 100 ni wanaume ama ni kina baba. Tunataka kuhusisha katika mchakato huu mzima. Tunazungumza kuhusu mpango wa kuhusisha watoto wale wa shule ya msingi ili waanze kufundishwa masuala ya ngono wakiwa katika ngazi hiyo. Wewe maoni yako kama mzazi kutoka kaunti hii? Crispin, mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi na niko na watoto wako shuleni. Sasa wakati government inasema inataka kuanza mambo ya sex education katika primary, tunaona kama ni mzaa. Tunaona kama the government of Kenya of the day inafanya kama ni mzaa. Wani watoto wadogo hata hawajaona heavy, hawajaona. Sasa wanaanza kuwafunza swali. Sasa watachua ni nini? Sasa inaonekana kama with the time hatutakuwa na watoto. Tunaenda kuua the community. Wakati tunaenda kuleta hii topic, tunaenda kuleta hii subject kama ni subject katika shule, katika watoto wa primary ambao hawajui kabisa kuhusu hiyo maneno. Wakati tunaenda kuleta sasa inaenda kuwa obvious at hao watoto wanaenda kujifunza mapema, wanaanza kuanza mambo ya sex mapema before hata hawajafika ile wakati hata wa kucheza hiyo mambo ya sex. Kwa hivyo sisi tunauliza the government of the day, it seems like ile tunasikia ati kuna watu ambao wanasponsor hii mambo ya CPC, but ni ukweli kwamba they have instructions, they are under instructions kwa sababu wafanye ile ambao wanatakikana. Hata tuliona last time tukiona the court ikiarao mambo ya mwanaume na mwanaume mwingine kuoana. Sasa tunaona hii vitu ndio inaenda kuleta shida katika hii country yetu. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii vitu bwana, kuna vitu ambayo inatakiwa kufanywa katika masomo ya shule. Tunataka tuone hii unaona watoto wanatengeneza, wanaiga. Mtu anaona anatengeneza kama gari, anatengeneza kama pikipiki. Tufanye implementation. Ile vitu watoto wafunzwe vitu kama ile inianze kutekelezwa katika primary. Kwa hivyo sio mambo ya kuambia sisi ati watoto wachanga waanze kufunzwa mambo ya sex. This is immoral and it is immoral and it is immoral. Asante sana.
nataka tu kuzungumza pia na wazazi. Karibuni, alafu tuambie tu maoni yako ni yapi. Alafu pia kumekuwa na suala la watoto wachanga unapata wengi wanapewa hata simu hizi za kisasa, smartphones. Je, labda huenda inachangia serikali kuleta mafunzo ya sex education katika ngazi ya chini? Mimi kwa majina naitwa James Momanyi kutoka kwa constituency ya Bobasi, na mimi ni mkaaji wa Kisiabo. Kuhusu hiyo maneno, mimi nayapinga sana kama mzazi. Mimi ni mzazi na niko na watoto. Sitaunga mkono watoto kufunzwa juu ya mapenzi. Kama saa hii unapata mtoto wa miaka 15 ako na mimba, na ukianza kufunzwa hiyo kwa shule, sio itakuwa monotonous, watoto wataharibika, hatutakuwa na watoto. Mimi sina maneno mingi, hiyo maneno mimi nayapinga sana. Asante sana. Pia karibu, soga topa karibu. Hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusu? Kwa majina naitwa Albert Ratemo. Mimi ni kutoka Nyaribari Chache, Kisii County. Mimi kusema kweli, na mimi napinga kama wale wengine. Lakini hili jambo tusiliangalie kama zamani. Wakati huu watoto peke yake pale wanakaa na simu za rununu na mambo ya kukutana kwa wanafunzi na watu wakubwa na watoto. Kwa kweli watoto wadogo wanajifunza mambo mengi sana, na hata naona kiwango fulani ni vizuri serikali ikileta hii mambo ya sex education kwa shule, kwa sababu watoto wetu watafunzwa na watajua vile watakavyojilinda kwa wakati huu mgumu mbaya ambao ni wa magonjwa, ili wajue ni vipi kwa kujikinga na mambo ya rape na mambo kama hii. Kila kitu kina uzuri na kila kitu kina ubaya. Mimi na support, lakini tuwe waangalifu. Uanze kwanza umri gani? Mimi ninaona sex education ikianza kwa umri ambao at least 10 years hivi itakuwa ni sawa, wakati mtu ameanza kujua nini kibaya, nini kizuri. Asante sana. Allow me to talk in English. My name is Jeremy. I'm a law student at Kenyatta University. With regard to this issue about sex education, my position is this, that we cannot turn a blind eye since the world has evolved to a digital era, whereby you find even a class 4 kid is able to know the other opposite sex partner, and therefore this has resulted to various sites which they enter into. They know various materials, so it is prudent that the government, through the Ministry of Education, to enroll a curriculum whereby students are able to be sensitized, or in short, we have sex education as part of the life skills, because we cannot assume that it is teaching them things which are immoral, yet they know them. So the government, my urge to the government is, let them introduce the sex education in their respective schools, be it primary or the junior or secondary schools, so that we can have children having to know what is expected of them, and even as they grow with good morals besides having education. Thank you. Thank you, bro. Manaka kiwinjo no mago moko kuom pach jopiny mawuok kata pach jonyuol mawuok e kaunti ni ma Kisii. Kaka manang na teri nyaka kaunti ma Kisumu, kama Millicent Adhiambo bende loso kod jodak ma Kisumu. Wawinjore ni jo kaunti ma Kisumu wacha kalore kod twak ma wan godo ma kawuono. Mili. Ero kama na enya Chris kuom bago twake kaunti ma Kisii kendo diro na upore kaunti ma Kisumu kaendi. Mana kaka nwa dhi nyime kata kamano to gigigo ma olos gi lwet dhano gi nwa bedo kod ng'ikruok matin kwarwa konu machiegni kwa dhi nyime kod twak ewi thor wach ma wan go ewi weche puonjo nyithindo kata iga ma winjo chak puonjo nyithindo weche mag nyodo kata bedo achiel mong'ere kaka sex education. Machiegni nwa dhi kod nyime, nyalo chaka kod nyingi mondo inyisa ni parango kata nyawacho ngo ewi paro kata thor wach ma wan go. Nyinga Judith Otieno, an jwala ma Kisumu kae. Kaluwore about sex education, masela mi abede bedo introduced syllabus gi government ma Kenya. Aneno ka en gima ber, nikech at the moment iyudo ka nyithindo ma jo 12 years osechako dhi e periods, alafu gi engage themselves in sex. So it is better mondo mi obed introduced, nikech jonyuol mang'eny bende oluor wuoyo gi nyithindo ka nyiso nyithindo about sex ni, because gineno talking about sex. But because Japuonj en ng'ama neutral, Japuonj can explain for them or for the children better than the parents. Kora aneno ber kikete. Then kata ke we about this sex education in school, onego bed wang'yo age limit gi gik monego bed ni wacho. Nikech age about talking about sex kata ko bed introduce school from 6 years
kadhi mbele ok rach, but koro luore ndo udwa nyiso gi wach mane. Keja 6 years you cannot talk about condom demonstration, but about 12 years you can just tell them, because kado kidwa nyiso gi and they will know. Wabe uwondore ka. Ibo yudo ka ida utamu nino kidang so about sex kan ya 12 years wala ngiso, but yati yudo ka 12 years no onge about using of condom onge moloi. Then give me wach ni 6 years mondo nego be ni puonjo. Yudo ka yati nyalo penyi ni mama diang nyuol nango mano yati mani pani yati nango mane mind mare ongene there's something makelo ma koro yiteno matino bonego bene ipingiso gi bat wabedo gi limit ne gini buonyo gi about what mano maoni mara to be paro ni gini nigi disadvantage gi advantage bere kaka odho konyo koso bo medo ketho nyithindo koro ka chago kuom rach en ya wachagi ber en ya jathi dongo kong'eyo gima dhi mbele ong'ene katimo sex kata katimo ma tadhi mako kata dhi kute mag ayaki kata dhi tuoche mag nyach but koro kendo rach ne en ni ya jati bunge maber ni mondo kik ayud ich wadhi tigi family planning mondo kik ang'o koro onyalo keto onyalo nyithindo engage sex so much because ging'ene tiyo mag nyage ng'eni thoth nyithindo thoth ji kata sani mang'eny youth mag ng'eny gin gineno niya gigeng' ich to kik gigeng' tuo kata kute mag ayaki yani mano ok chandgi. Erokamano ahinya. Machiegni in inyalo wacho ang'o ewi wachno ng'e kamera cha gi nyingo. Okay, nyinga Regan Ochieng' Opun. Okay, an kaluwore gi wach sex education ni wadhi duoko ne sirikal rieko wadhi duoko ne gi erokamano nikech gikelo gine maber chenro maber to moloyo sex education onego chakre at 12 years 12 to 18 nikech aneno ni junior secondary sana sana emonego gi introduce nikech sani this is a syllabus which is undergoing koro mondo gikony mapiyo piyo gimoro ma biro gi advantage gi disadvantage wan ng'eny ne wadich but kaka jonyuol koro jogini kete school de konyo mang'eny go erokamano. Machiegni kwa tieko nikech sama yo wawang'o gie nyinga iluonga ni Jojo Wino Ginga aja Kisumu ka paro ma government obiro godo mar puonjo nyithindo mondo mi ong'e sex kata topic mar ber kabisa nikech kata samoro kidhi e school tipenjo nyathini sex en ang'o to ng'ato bo nyisi ni sex en nindruok nikech okia to sex adier king'iyo en niya in ng'ama wuoro kata ng'ama miyo to kidhi e sexual intercourse koro miyo ng'eyo nikech nyathini kinyise ni kiriwori gi ng'ato era kata have sex gi ng'ato to mae gi mae bro timi ibro yudo nyach ibro yudo kute mag ayaki ibro yudo ich to kibitieko sombi to kinde mang'eny jonyuol osebedo ka umo gini ne nyithindo jopuonj be ume nikech ok gidwa nyiso nyithindo rach mare to ber mare be onego bed ni koro ing'iyo ni an dagomb niya ong'i topics en topic yes onego obed introduced but ing'iyo niya from what age ma topic ni gik mane iye kaka condom use gi family planning methods kanyo monego bed introduced to what age koro idho kobiro kik weya kanyo endo ni itera nyaka condom use ne nyaka 5 years wachak gini 9 years nikech 9 years en ng'ano samoro nyathi ok bi nyisi lakini kibet kode piny mos kata kipondo kamoro tiwinjo kaka gitugo gi kit tuke ma giwacho e school emomiyo kidhi e cho mar school mar primary gi mar secondary ibo winjo kondik niya ng'ane osiep ng'ane ipana ng'omiyo gini ni emain to ndik niya 6 yellow kata mana 6 orange ama class 3 ama class 1 ang'omiyo gindiko gigi ni ng'ane osiep ng'ane class 1 janyuol kik wawuondre uru wabedu jogo majoratiro mong'eyo magini obed introduce koro kako obedo captured e school gi jopuonje matime be nyaka ng'e nikech samoro in japuonj ijakwano to nyathini ok obi winjo intercourse kata on behavioral change introduce a school an kaka Jojo Wino Ginga mano pacha. Thank you ana hiro kamano mana kamano winjo pogore jodak makisino kod thor wach wawuoyo wi wach puonjo nyithindo e weche mag nyodo kata bedo achiel e ng'ango mago e paro mowuok koni mana kaka ing'eyo ni to sani bende kata weche mag mbui nyithindo matiyo kod sime opogore samo kiketo ka parental control to nyalo dhi kuonde moko mabende nie mbui kanyo miluongo ni sites mong'e weche gi kendgi omiyo wan bende wajiwo mana jonyuol mondo med puonjo nyithindo kamano kionge penjo moro amora aduoko ni studio an kuomi Joyce.
Inya Millicent Dhiambo kuwuok e kaunti ma Kisumu kachiel kod jofwambo mamoko mabende watwak godo kuwuok e kauntis mopogore opogore. Wayudo paro mopogore opogore kuwuok e kaunti ma Kisii kachiel kod kaunti ma Kisumu mabende Millicent Dhiambo oloso koda jonyuol kata jopiny e kaunti ma Kisumu. Paro pogore Onyina Boss kachiel kod Bishop Yoto. Nitiere jonyuol moko masiro wach mar keto puonjo weche mag nyodo e skul. Nitiere moko mawacho ni wach makamano biro ketho nyithindo. Aneno kwadong' kod thuolo matin ahinya. Achak kod Bishop Yoto. Wach mar puonjo nyithindo weche mag nyodo benda penjo Onyina Boss ni yes ipuonjo nyithindo mar mondo mi ogeng'a landruok mag kute mag ayaki, ogeng'a iye mohiu. Bende ko puonjgi ponono mano nyalo yawo negi thuolo mar mondo mi koro ging'e ni yes dong' oseng'isa ni terruok ok rach. Mana kaka isewacho Muma to wacho ni ji nyalo terore. Mak mana ni Muma wuon bondo wacho ni jogo mantiere keny ema ber ka terore. Joma moko to ber ka rito nyaka gidonje keny. Gino miluongo ni abstinence. Kata kamano ko puonj nyithindogi bende biro keto gi mar mondo mi giwere weche mag terruok. Osekoro gibiro manyo yore moko mar ponono geng'o gamo ich, geng'o gamo remo kata mako tuoche mopogore opogore. Mana mapiyo piyo kwa tieko. Aparo ni nyaka bed ni mae wach mogik manyalo tieko go. Nitiere wach ma kawa loso kata chalo gima wabiro wariwore. Objective. Objective mar state pod ok ane ka bor gi objective mar church and family. Because onge state manyalo gombo mondo mi nyithinde the populace mage utere left and right. Onge that state. And actually in a state man is a collapsed state. Onge church mabel nyalo yie nikech Muma wacho no abstinence mwase wacho ka. So our objective is just the same. Emani gima nyaka koro wangi and the target group. Mawa chalo gima kwa wuoyo to wacho romo ni this thing next state unego chakre at 9. Mane mana wacho winjo ka jomoko adek bendo yie gi wachno. Then the next thing makoro nyaka koro wachak wangi both state, church and family and the communication approach. Because kok wangiyo the communication approach then gimoro dhi kethore. Wadhi chalo gima wagolo doke it ng'ato to wanyise ni mae kaka itimo. Because for example wawacho ni kaka wuono idwaro nyiso ji the styles mag sex a school. That is not that will be a very wrong communication approach. Then gimogik manyaka koro waduto te wangi kaka na omo wacho and the subject areas. Ginango mane momiyo subject areas ginango ma the school the state dhi chako puonjo gidhi kete angoa idhi kete syllabus monego puonji. Agombo ni mondo mi samitimo these things to Muma obednwa the what obednwa the foundation mondo mi wangi ni abstinence emondike angoa emondike Muma. Abstinence emanyaka family traditional religions netimo nade ne wacho. Abstinence emanyaka heathens are also talking about. So kwa senwango magi duto te mo keto together aonge gi problem mar state mondo kawo gini mondo kete syllabus. But I'm calling on churches. Aluongo jo kanise ma Nyasaye nomiyo thuolo mo sponsor schools. Mamoko kuom gi okawo nyaka jomoko miluongo ni chaplains mokete those schools. Ni nyaka giyaw itgi kendo giyaw wang'gi to pachgi obed malach. To gibed kod a very big heart mondo mi gi ng'i gik matimore ka mondo mi kik gimoro marach. Like mana winjo ka ng'at moro wacho kacha. Mana mapiyo kwa tieko. Mana winjo ng'at moro wacho kacha. Kik donj in this syllabus mondo nyithindwa obed exposed ne gik mwaneno ka sani koro timore e pinje maoko mag Amerika. Erokamano ahinya. Onyina Boss wach ni mogik ka watieko. Janyuol moro bende wacho na kae ong'isa kae ni ento wiye kuot moko nyalo ng'iso nyathi weche go mag terruok. Jogo ma wigi kuot, jonyuol ma wigi kuot. Iwacho kanyo ni wach makamae onego chake ot. Joma wigi kuot onego tim nang'o? Mana mapiyo piyo kwa tieko kod wach ni mogik. Erokamano. Abuonjo nikech wich kuot ama bor. Mano tiende ni janyuol ni ne ok oyudo thuolo no mar mondo mi oike maber embe ka nodongo. Nikech gino ma nyathi odongo go temo bedo godo ng'ama ng'ongo tema en bende ochiwo ne joma moko. Koro joma wigi kuot makosa ok margi. To koro gima nyaka ging'e en ni penjore to kinj wich kuot gi konyo nyathina ere ma hewo wadgi.
kae to bas nawacho ni siri en achiel, loso osiep gi nyathi. Kiseloso osiep gi nyathi, puonjruok kode bedo mayot. Yiena ago erokamano ne migepe adek manitiere ngima nyathi e yor puonjruok. Jonyuol, jonyuol ka nitie nyithindo moko ma samoro jonyuol gi Nyasaye nokawo. I would not want to assume them. Samoro jonyuol ne Nyasaye nokawo, either achiel kata gin te. Moko nitie ma Nyasaye no oyawo negi yo machielo, ma nitie joma ne odonjo ma jologi e yor puonjogi, the sponsors kata caregivers. Amor nyaka gi moko iyudo ka nyaka jadhok machielo. For example, ng'ato a Central, ng'ato a Central okawo kata nyathi moro moa Nyanza, onacha. Okawo responsibility mar janyuol. Ago negi erokamano, to jiwogi ni gima miyo ji wacho ni kiki en mana luoro. Luoro ni emonego gi address. Nikech ka wariwore objective achiel, to donge en gima kare. Koro jodolo kaachiel gi state gi jonyuol wabeduru gi objective achiel. Jodolo bendo tim sensitization kaka mjo jadolo wacho ni is calling upon joma moko. The same, the state bende onego bed ni gigine gichiwo sensitization moromo mondo mi address luoro, the fear ma ji nitiere godo cha. Kaeto mondo mi wane berne. Kaeto koro wan kaka jolony we koro wang'inye matindo koro e ground ka. Jonyuol mayudo ka koro kako chake tame. Koro yud jolony to koni to ere kaka ang do konya. Nitie moko ma an gi cases mayudo ka janyuol okelo nyathine. Oko ni nyathina ni aneno kan gi lokruok moko bire dende to koro kaka chake ota. Ang nogo mbaka kanyakla mang janyuol wuogi moko ni tho umed bedie. Thuolo marwe morumo. Wago erokamano joma puonjore dongo puonjore. Ka Nyasaye yawo chieng' machielo bende donge pod wadhi mana mbele gi puonjruok. Erokamano ahinya. Adana tie kod ote mar Jacob Biero neno waka entiere Ongata Rongai Koroi amano kanisani road. Owacho kae ni en wuoda Sembo Kokise Bwaja. Owacho ni chenro mikelo no ber ahinya. An pacha e wach mar early adolescence en ni jonyuol duto onego bed thuolo gi nyithindgi sana manyiri nikech nyako ema koriwre gi wuoyi to nyalo conceive to mano nyalo ketho ne time mang'eny sana. Ka bende wacho ni and then nitie tuoche kaka HIV bende. Wacho ni Ramogi TV mora mokalo. Erokamano ahinya Onyina Boss kaachiel kod in Bishop Argun Sioto kuom kawo thuolo maru bi e studio mar okinyi ma kawuono wakel puonj makama ne joneno magwa. Ang'eyo ni jogo moneno wapo nono ikwanya achiel ariyo adek kotudore kod puonjo weche mag nyodo, mano puonjo nyithindo weche mag nyodo bede skul obede ot, kata kamano ting'e en mar ji duto. Ng'ato onego bed ni kawo thuolo mare mar puonjo nyathi kotudore kod weche mag nyodo manyalo konyo e duoko piny iye mohiu kaachiel kod gamo kute mag ayaki